Rit kabisa kawuono. Erokamano iluonga ni Fredrick Okene. Ago erokamano kabisa kaka wuono Ramogi celebrate igni 2. Kendo awacho ni happy birthday to Ramogi TV. Ramogi osekonyowa mang'eny kendo ahero chenro moro kabisa malin Ramogi kelo gi nyaro chieng'. Iluongo ni MbakNdalo. Chenro ni ahere kabisa nikech osemiyo artist wa nyaka mane ni piny sani ni malo. Artist wa nyaka mane piny sani ni malo to gima kwayo ni mondo kata kibuye ka wan gi artist mang'eny to kaka wanyalo chopo kucho samoro connection nyalo tamowa. Koro jo Ramogi med bedo kodwa mondo ng'i anen kaka unyalo konyowa mondo mi wachope karia magwa. Kaka an MC to ok anyal ng'era nikech ng'amo ng'eya onge to kaka Ramogi aneno kamedo songo ka abiro ng'era mbele ka ma serious nikech Ramogi TV to moloyo Ramogi osebedo kodwa chien kocha ne wabedo gi weche matek kane weche tek kodwa oko kucho kane riembo johala oko to Ramogi nochung'wa kanya chiel mo bawa tia gas kodgi gimoro mana ka nitimo kodgi nitimo kamoro achiel ma gisebedo achiel kuomwa ndalo mane wadugo kibuye ka mane buru lich mokalo Ramogi TV nobedo kodwa kabisa kendo noger chiro nikech nolosi chiro kama buru bedo maonge nikech mana Ramogi TV ni omiyo ka Ramogi celebrate igni 2 tamor go kabisa kaka mashabiki kendo anonge cheno omiyo sani bende anyalo bedo yani amor muindi nyawache dholuo yani cheno monti maluongo ni thapki kano biro kana mor matek nikech nanene bwana gino be obji tine nwanindo ga chon to thapki nomiyo wachako tedo mana saa 3 nikech be saa 3 podi winja ina na bari tabari biloso nigi dholuo maonge kisungu makalo ni ngara chiel en dholuo pewa kendo dholuo miwinjo maber erokamano happy birthday to Ramogi TV erokamano ahinya machiegni kama bibi mana mapiyo chagi nyingi Ramogi osebedo kamodi ga ngogi go motimo maber kamine no winjo gi losi kaka gidhi alo igni mar 2 happy birthday ani luonga ni Linet Atieno ajo alama kibuye ka and today wa mor kwa celebrate Ramogi at 2 years Ramogi osechung kodwa tinde ng'eni wabidho dholuo kaka chon wan gi